Machiegni nyako Ramogi mar yudo weche manyien adimba. Jaloko mari iluongo ni Wilson Ochuka bed thuolo matudori koda namba en 360 Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube Ramogi TV Kenya, kambui mar X en @Ramogi TV KE. Machiegni nyinga en George Bati. Maromo klese 13,200 mag grade mar 9 oseger. Buge maromo milion 9.9 bende osechwal e skunde motelo ne yepo wuok tich mar tarik 6. Duol mandiko jopuonje tich TSC bende osemedo kwan mag jopuonj e junior school ma oler kata ma en ler mochiw kod jagoro mongirore Migao mar Somo Belio Kipsang ma olose kaunti ma Mombasa kamachielo jatend Migao mar Somo Julius Ogamba okone ikruok koro ne kare ne yepo mar sikunde. Judith Omondi nigi ler mar wachni. Ndalo matin ne adek kende to jopuonjre ma osebedo pacho kuom dweche 2 dok e kuonde somo. Kanyaka sani piny owacho lero ni gin kod adiera ni giseketo ikruok makare motelo ne yepo mag skunde. Jagoro ma ongirore Migao mar Somo Belio Kipsang mane loso e kaunti ma Mombasa oyangoni gedo mag klese grade mar 9 ma osebedo ka kelo wich bar osedhi makare kendo nyaka sani gisegero maromo klese 13,200. We have already done 13,200, I've already said. CDF has done 3,000 classrooms, 3,100. We in the ministry, we have done 10,100 schools. We are finishing another 900. The individual head teachers of various schools have made arrangements to ensure that when the transition is happening, these students are properly accommodated. Bende okoni weche buge manyicha onyayo twak ni nok kendo poko iki oseterie skunde atamalo 85 kata mala 15 ma odong ibiro terie skunde kapok ochopo wuok tich mar tarik 6. I want to confirm that for grade 9 books, they have all been printed. 9.9 million books have been printed for grade 9. And distribution has been going on. I'm told 85% of the schools have received their books. The remainder of 14%, most of it is that some of the schools were not having teachers around that time to receive the books. Katiesi, bende giango ni tiyo matek ni jopuonj manyicha omiyo rak manyien odonjo e skunde mapiyo. TSC already recruited another 20,000 intern teachers, and as we are all aware, the 46,000 intern teachers were converted to permanent and pensionable. There was already another 10,000 already. So as we talk today, we have more than 80,000 teachers. Jatend Migao mar Somo Julius Ogamba mabende ne loso Bomet oyango ni poni nitie skunde manyicha oloro to osetimo lokruoge kaka dwarore ibiro limogi rango ka lokruoge go giki rang'iny madwarore kod Migao mar Somo. For those schools, the 348 schools, we did give each school the list of the areas that they needed to attend to in order to meet the requirements of the boarding. Those ones who have done so have been revisited, and our teams on the ground have given them the go-ahead to reopen. But those who have not been able to meet this are still not going to be able to be allowed to run a boarding section. Kata bed ni magiduto osetim, rem pod nitie ahinya to e junior schools, kama jopuonje duto madwarore gin 140, mamoko kaka ute timo nonro kata laboratories, bende pok olosi kaka dwarore. Judith Omondi, Ramogi TV.